Riwruok maketo sirkal tesre osebedo ka goyo korgi ni gin kod kwan madwarore golo jatend piny William Ruto e loch e yiero ma higa 2027. Jonon siasa kata kamano wacho ni wich bar maduong' mar kweth mobalo kod sirkal e ng'wech mar kawo loch e yiero mabiro en riwruok margi. Wich bar ma kamano ne ochako golo wiye e kor juma bang' jatend duond bura mar DP JB Muturi Peter Munya kod josiasa motenore gi jalup ogai mar Jubilee Fred Matiang'i seyo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom nyisogi achaya kaachiel gi temo tiyo gi kodgi gi agoko. Dibed ni ma en chakruok mar pogruok e kweth mobalo kod sirkal kose piny pod nyako. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa wachne. Jonon siasa ne omiye nying mar gam ma omako kanyakla kweth mobalo kod sirkal kaluwore kod mbi mar siasa. Kata kamano, moko kuom josiasa e kweth mobalo kod sirkal wacho ni Rigathi Gachagua en ohinga maduong' e riwruok mar kweth maketo sirkal tesre motelo ne yiero mar 2027. E limbe mar e kaunti ma Meru juma achiel mokalo, Gachagua ne onyiso jotelo mag duond buche mawuok e gweng' mag Masawa mondo oketh duond buche magi kendo riwore gi DCP. Bang' yudore e lot maliet, Gachagua ne ogoyo bade piny e wi wach makamano. Ayie gi gima Gachagua wacho 100%. Mia wi mia. Nikech siasa is about numbers. Siasa en ji, en dhano. King'eny gi ji, kato ki di school, kato ki somo, kata ina ng'amo ero tribalism, ting'eny gi ji. Ine ja siasa makori wacho ni itegno. To ki in gi ji, kidwa riwori ng'at machielo, nyako bed gi ji. To ka en gi ji matin, to ok kik iwe ni ng'ama ni gi ji mang'eny cha biro we ni dhi chung president. Gachagua kata kamano ne omoko mach machielo e kweth mobalo kod sirkal. Gachagua ne odiro apilo e wang' jotelo mag kweth mobalo kod sirkal ma osebedo kalando injili mar loso riwruok mar siasa motelo ne yiero maduong' mabiro. Kalore kod Gachagua ok onyal bet e mesa achiel mar pogo telo ma pacho kae kod jotelo wetene maonge kod mbi mag siasa. Kila mtu auze chama yake. Msiku hatu ya kulalamika tu kwa press conference. Hii vyama hawezi jengwa kwa mahoteli. Weche makamagone omoro iye josiasa motenore kod jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i mane owuok gi rombo kod Rigathi Gachagua. Gwandruok makamago osemiyo moko kuom jonon siasa ng'ado bura ni kweth mobalo kod sirkal dhi barore motelo ne yiero maduong' mabiro. Rigathi Gachagua, you are the biggest impediment to the unity of the opposition of this country. Wewe wacha majivuno na kiburi. Gachagua seneno ni dala gi kama gi joma go dhogi go dala gi kucha. Gachagua ni support malich. Mabe kata sama wuoyo kodi ni. Gachagua dhi chung kaka presidential candidate election mabiro ni. Onge gimiluongo ni opposition unity madhi bedo. Deke joma neno karingo gi. Giringa gi go dhogi papa to ji to be gionge go. To historia medo nuorega. Aparo 1990 ka Jaramogi oloso Ford. Be ong'e gima nobaro Ford. Matiba hospital ka tuo owacho ni en gi support maduong' ahinya. Koro dwaro ni ng'ama yiero kaka bedo opposition flag bearer nyaka yier gi raia nikech en gi ji mang'eny ahinya. To Jaramogi ng'ise niya e katiba marwa mar Ford ni jatelo mar opposition yo through delegate. Koro mane mobro tiyo godo. Koro yuarruok nodhi adhi amobaro Ford mamoyo duogo. To mane gima dhi timore sani. Jonon siasa wacho ni milumo mar telo e kind jotelo mag kweth mobalo kod sirkal ema dhi pogogi kendo miyo jatend piny William Ruto loch maduong'. Adhi baro gi tama. Ng'at man gi ji mang'eny ok bi yiere ori ng'ama ji matin. To ng'ama ji matin ok bi yiene ne chung presidential candidate. Koro mane madhi kelo baruok e kindgi. Nikech Kalonzo nigi feeling moro ni osebedo e siasa kuom higni mang'eny. Koro joma piny ma chien gi ok nyal biro mit kale. Koro mano dhi pogo pinzani. Sifuna onge influence entire western province. Onyalo yudo Bukusu to Kakamega. Koro kura modhi kelo mandha onge. To Matiang'i gi joge koseneno bedo sideline gibiro dok Ruto.
Mane gima notimore ndalo Ford in 1990. Jumbe kod weche mabiro ema dhi miyo jopiny duoko ka bende kweth mobalo kod sirikal dhi wuotho e twech achiel nyaka giko kata oyo. Ok inyal kawo piny ka ugoru. Ichako chon nikech sama gigore no to President Ruto consolidate power. Iwinjo nikech en gi instrument. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.